Chenro mar gazet ma kawuono kata nonro mar gazet, nonro mar oboke wantiere kod ka mondo mi wakelni mago matimore kor gwenge mopogore opogore to ahinya mago momi peke gazet wantiere godo ariyo odiochieng' ma kawuono nitie gazet mamoko bende mawarango odiochieng' ma kawuono nitie gazet kacha mara Business Daily bende weche mag ohala nitiere kar ka ang' warange ni koro bende jandiko mar Business Daily montiere godo kinyi ma kawuono Boniface Otieno ento wache yo machalo nade ichiew nade nyakora Muga Jwang' bisenyiewo gazet mondo mi aparni gazede gi nengo gi chalo kama. Gazet ni ka intiere piny Kenya ka inyiewe siling 60, ka intiere piny Tanzania inyiewe siling 1,700, ka idhi e piny no ma Uganda inyiewe siling 2,700. Koro siling 60 kidhigo Uganda in gi siling 1,700 inyiewo gazet. Ka ineno ka intiere Tanzania 1,700 mano ma Tanzania, ka idhi e piny no ma Uganda 2,700 iyudo go gazet. Achiel mar Daily Nation, machielo bende yudogo moro mar The Standard. Nying nyalo bedo nopogore pinje ariyo kata kichopo idhi yudo gi mana kar ka. Karo kini machielo kinyi ma kawuono an mor ni mara ntiere kod jafwambo wadwa ma ntiere godo ka kinde mathoth ahinya. Happy New Year mano kore koko ne niga ni era Mugi TV. Machiegni Boniface. Erokamano ahinya. Ichiew nade? Chiew maber mana in. Wabo chiew makare? Yes. Erokamano ahinya kuom rwak makende. Nyalo wacho ni mae rwakna mokwongo e Ramogi station marwa mar Ramogi TV. Higani higa mokalo paro be nurwaka maber kendo amedo mana goyo erokamano. Ageno ni wachiew maber kaka oganda nagi kaka jo Kenya kuonde duto ma wantie. Kendo en odiochieng' maber kabisa ma piny mangima hingo joma mine. Adwa mana kawo nafasi ni ama thuolo ni mar goyo erokamano ne joma mine duto kuonde ma gintie. Megiwa dala kucha, wainiwa, daewa kod professionals ma mine giendelea mana tiyo tich matek magitiyo gi sani ni. Erokamano. Ber ahinya koro Mugi Jwang' bende kamoro moro ma intiere wamedo kwayo ni ayo makare ahinya odiochieng' ni ma kawuono wacho ni odiochieng' ma piny mangima koro dialo joma mine mano bende dhi bedo twak marwa kawuono ka warango ahinya chenro mar mbaka romo saa 3 mar okinyi nyaka ngorom kanyo saa 5 mar onyango. Wantiere kodi Kenya koro Mugi Jwang' mokwongo wakoni ni gazet mar The Standard wachang'o okinyi ma kawuono mane gazet madhi chako godo odiochieng' ma kawuono ang' warange kar ka. Ka nitiere wach mamako wang' ahinya nitiere ite kanyo wach mar Matiang'i, nitiere wechego mag budget moro mane ogoyo kogno kata nopuodhi ndalo manok ka ji pok odhi e yiero. Malo kanyo nitiere sigana mondiki wacho ni my editorial comment ma mag jo chung weche ma bende koro oketogi kae yo moro maler ahinya ka koro giwacho kanyo ni onego bedi gi free media kata ute fwambo onego bedi gi thuolo mar timo tijegi ka ng'ata madonjre gi tijegi. Kama chielo bende ite mokwongo kar ka ineno weche mag KUPPET mariwruoge jopuonj mag KUPPET ma koro wacho kanyo ni okethi junior secondary oserem kendo ok ochopo kare gigo monego bed ni timore. Ka ng'irango piny kanyo mogik bende ang' wadhi mana achiel kachiel nyaka piny kanyo ne gino mantiere wacho kacha ni International Women's Day, our time, rise and shine, women told. Mano sigana mantiere kacha ite mar 14 ite mar 15 kamane wach mantiere kar ka. Iwacho ni mesa bende koro lokore. Iwacho ni lokruok neno kanyo koro ka Super CS mar Uhuru Kenyatta bende koro telo manyien bende koro ochopone kar kacha kaluwore gigo bende mano lieko ni obila nomonje e dalane mano ndalo mokalo mano dwe mokalo. Ite mokwongo kar ka wadane wachaka gi sigana bende mantiere kar kanyo ka warange mana mos okinyi ma kawuono mane maponono nyalo bedo ni mako wang'i ahinya. Iwacho ni gazet mar Standard ang'o manyalo miyo usore kawuono Boniface? Gazet mar Standard odiochieng' ma kawuono stories neno mbele kanyogo gin stories mabeyo to wach momako wang'a adwa kuongo gi mar attack on media freedom. Kasto abro dhi e wach Matiang'i ni. En wach matek kendo jofwambo yudre kama tek gi seche machalo kama nikech wasebedo ka anyalo wacho ni bayo kidi e dalawa kendo nyi neno kata mana media house kaka marwa ma NTV odiochieng' manyoro gotieno nyo gi walk out very strongly magi condemn attack ma jo media osebedogo odiochieng' mosekalo wige mosekalo. Akia kaka
jotelo magwa neno tijwa gie sani, but an tang'eyo ni nyaka wayud thuolo mar tiyo tijewa, kendo ka onge jo media to kata mana gik ma wakelonu ma uneno gi okinyi sani gi ok unyal neno. Jo media are playing a very important role. Watiyo tich matek kabisa kendo wadhi kuonde ma volatile kabisa, kuonde ma richo kabisa. Inyalo kata paro kaka nyocha jolweny oter yo northeastern kocha mondo dhi orakre gi Wajangilika. To jo media ema ne nyaka dhi kacha mondo menynu gima ne dhi mbele. Omiyo ka wabedo attacked, wabedo accused, reno ka oluongwa kae gi kokoran, tanyalo wacho ni ok en matamuchi maber kabisa, katel. Wan katel yo mane, jotelo giwachnwa ni to wasekoso ang'o, nikech an tang'eyo ni ka onge media freedom Kenya kae, to kata mana mwalidhonwa achiel kata muneno mwandiki oboke kae gi ok nyal betie. Omiyo awacho ni amedo kwayo ni jotendwa, jo Media Council, the Kenya Editors Guild, nyaka koro giwuog motegno mondo gi defendwa, nikech otherwise koko timore kamano to aneno mana ka wadok e dark days mag Moi. Odhi bedo matek ahinya kinde mag ngima jofwambo ka gitemo mondo mi gikol weche mopogore opogore, to bende joma moko bende medo mana duoko gi chien. Mane wach momipeke it gazet mara 16 kako nene karka sigana mondik marabora ahinya entiere kanyo ka odhi nyime kod weche makamano. Jatatije maduong' bende mar kambi ni mandiko gazet ni entiere karka ochiwo ote mare gima biro bang' kane senator no ma Kericho Aaron Kipkirui Cheruiyot bende koro ne bende oseloso kacha e mbui mane oyudo buok ahinya kokalo kuom kata jotelo mag jatend kweth mag jochung weche mano Kenya Editors Guild Churchill Otieno, ma bende kiny ponono wanyalo bedo thuolo mar twako dera Ramogi TV mondo mi okonwa ne gimane ma timore hie ka. Bende ute fwambo dhi bedo dhi nyime bedo kod gik mopogore opogore. Daher ni mondo wadog chiro kata kapok wadog chiro, nikech ok wadog e iteni kendo mara 16 wang'eyo ni machinglo mantiere kae kawuono. Mae machinglo mantiere wacho kanyo ni we are also here to pray and cleanse State House. Jikoro ntiere karka mag jolemo makoro bende ochopo kanyo, neno gi kama gintiere kanyo. En ang'o ma jachoro ni ponono temo kadho okinyi makawuono? Kanyal ng'eyo maler, but anaparo mana gie kokora ni ochopo kama koro to nyaka wanyisre adiera. Lemo ok en gima rach. To sama ng'ato lemo ama sama walemo, nitie gimomiyo walemo. To akadwa wacho ni samoro jagoro ni temo wacho ni lemo dhi ahinya e State House. Samoro mane gimo temo wacho. But gima nyalo wacho ka en ni ofis mar ker sana osebed ka jopiny temo wacho ni weche mag lemo gi ng'eny ahinya kuro. Lemo to krach, lemo walemo na lema piny, lakini sama koro walemo to the extent ma jomoko feel ni it is overdone, no atime ahinya cha. Aparo ni ok en gima ber kabisa. Geo kokora mane gima paro ni ng'ani temo wacho kae kirieko. Aya, wacho mano ite mara 16 koro sana rangane ite ni mara 4 ang'o matimore kar kae. Nyoro no bedo duchi mara bora ahinya Boniface. Omundi ka irango chenro mane timore kata ka DCI. Gino mane no kata ka jatend migao machon bende koro ne obedo kata kuom seche mabuora okinyi saa 2 nyaka saa 10 gi wiye, mana saa 10 gi nus. Nyoro nyen odiochieng' mapek ahinya kuom jatelo mar arita kwe ma ne wan go e regime mokalo moluori Bwana Fred Matiang'i. Nyo en wach matek ahinya ka DCI kacha, paro ni nyalo paro kata moluor migosi Raila Amolo Odinga be nyochopo kacha, isipokuwa nyoko yiene donjo mondo obi okonyo osiepne, anyalo wacho kamano. Lakini ineno ka okanyal wacho ni magi to ing'en gie sani pok obedo kata charged. Koro wakia ni jogi lao ne ang'o, isipokuwa giwacho ni raid moro manotimre dala ne cha ni no commit a crime nikech
ne opublish gima giwacho ni miriambo. Mago part of the charges mapok obedo approved gi sani wabro ng'eyo, but an gi kokora nyalo wacho ni ng'ato kaka Matiang'i en ng'at manyaka wa trade go very carefully, nikech mae ng'at jatelo mane omako no security kuom higni buora. Omiyo nyaka kata ken gi koso moro nyaka wane kaka wadwaro handle wachno e yo maber, nikech ing'eyo ni en gi network mapek, kendo kata mana polise kata manyo timo ne mahojioni odiochieng' manyoro mago ne gin juniors mage. Ok adwa dok ne gie sani, but otere court, omiye charges ma en go mondo neni to wachni ochomo kar kanye. Mano wach mantiere kar kae kirange bende piny kanyo mogik, piny mar gazet ni nitiere kanyo kama okil mare Danstan mare bende wacho. Boniface, be ing'e ga ni nitie ga ratiro machalo kama. Wacho kanyo ni koro kinde manochopo ane gichopo kukwach kich. Ne giwacho ni kata koro ne gimiyo Matiang'i thuolo mondo miyo exercise constitutional right mare of silence. Yani lingathini bende samoro konyo ga ahinya. Okonyo nyoro. Wanyalo wacho ni nyokonyo nikech nyochopo sama koro kanyo gidhi kacha to gik manyo luong gi ok nye gin gik mipenjo gi, koro aparo lawyers ne benyo yudo jomariek kabisa. Koro advice en ni into koro kamochopo ni linga nikech ane asome kanyo gokinyi Kisungu wacho ni they were on a fishing expedition. Itimo makosa, for example ibedo accused ni kwalo mtoka, to koro koluongi kacha to gik mipenjo go kwach kich opogre kod mashtaka momi. En wach ma lit ahinya, kendo kang'ega ni nitie gima chalo kamano samidayo dhogi ni lawyers nyalo kwalo ni bwana ling koro in kik iwuo, nikech aneno ka direction ma jogi okawo gi case ni ok en ma ochomo yo. Erokamano. Nyakoro mo juang kar mano bende koro ibedo kod ng'eyo giwe mano bende ne bedo kata katimore mane wiye kae malo kanyo bende ko nyalo mana neno nitie sigana no mara jariemba nyamburko go mag langa wanyo kata mag PM mago mag Safari Rally mag Sin Waomi mabende nitiere kar kanyo ka erango jaigni 20 koda 7 wacho ni odiochieng' ma koro nego bende koro chako rango kako chako yudo burani mar nek mano mara osiepne bende mano osenindo, mano Asad Khan, mano boyfriend mare ikinde mokalo. Koro kindegi ogai mag jomin buche ma pacho kae mano DPP bende koro segolo chik machalo kamano mondo mi koro odhi rakra ka gi buch nek ma bende koro itude go kod nek mar Khan. Magazine ne oyudre kama tek mokalo. Mae ka unyalo paro jo Kenya, mae neno siepa rally driver moro chien kacha to itude kod nek mar ng'ani nikech ne gin kode machiegni kabisa. Anyalo wacho ni seche duto ma untiere osiep kata gi ng'ato, akia gimomiyo kaka jo Kenya wayudre weche machalo kama nikech gisebiro weche mang'eny kabisa. Seche duto moni osiep gi ng'ato dware ka sama conflict moro nitie dware ni ubed piny mondo winjre no inyalo tim nang'o moloyo, for example nikech waseneno cases machalo kaka magie mang'eny kabisa. Yudo ni ka for example dhako dhi haya ni dichuore kata mana iluongo gi Kisungu ni hitman mondo bi oneg jaode, koro kosenege tidong' gang'o in midong' kacha gi nyithindo kichandori. Omiyo wach magazine ni en wach malich mobuoga kabisa an gi kokora, kendo ne kang'eyo no nyalo timo gima chalo kamae, but obo bedo proven guilty. The charges mantie bro kod evidence mare bro miyo kama kor wach ni ochome. Nyakoro mo juang bende kidange weche mathoth bende matimore kanyo weche go maga ohala ma bende tudruok kod pinje mamoko maga piny mangima piny kanyo ka ng'idhie mogik bende ang' yudo thuolo mar neno sigana no mano mantie kanyo kwacho kanyo Rigathi Gachagua bende koro ohala matimore kind piny Kenya kod mano mar piny no ma Japan bende koro wacho kanyo ni bende koro chomo kama koro dhi bedo yo moro makare ahinya okinyi makawuono kaka ondike piny kanyo wacho ni mano mar duoko kendo mar keto winjruok margi obede yo moro makare. Ite mar 5 nyakora moge juang
e ite marabich koro ka wanyalo mana yudo kanyo ka koro Raila Odinga bende koro ntiere kar kae ntie sigana mare nyoro kano timo limbe e od bura en kanyo gi jatend kweth no manok e od bura ino kanyo Stewart Masayo kachiel koda ka Ledama Olekina mago jodito mapono ntiere kar kacha koro kwayo Amason Kingi speaker mara Senate mondo mi opuodhi kendo oyie gi telo lokruok mar telo mano mabiro kacha Azimio ahinya e od bura ni mano mar Senate. Aneno ka nyocha ODM Azimio Coalition otimo changes moko e Senate kacha kendo giwacho ni osechopo kama koro nyaka moluor Narok Senator Ledama Olekina nyaka bed replaced kod actually osebedo replaced kod the former Senate Minority Whip Fatuma Dulo. Changes gi Azimio timo nikech ang'o? Gieko kora anyalo wacho ni ng'ato kaka jatelo moluor Narok Senator Ledama Olekina en jatelo ma otegno kabisa gieko kora in my personal analysis kendo anyalo wacho ni osechungi party motegno mae ng'at mosechungi party mar Azimio motegno kabisa Masai mosechungi party wa motegno kabisa kinde ka kinde sama ji dhi e lweny idwaro ga jok motegno ma bet mbele Fatuma Dulo samoro kadwa wacho lakini maybe migosi Odinga seneno weakness ama chapni mora achiel ariyo kuome momiyo otimo ne replacement machalo kamae lokruok makamagi bende biro mano toka jod bura mathoth mantiere jod bura go mag Jubilee mago mano wuok kendo dhi romo kod jatend piny Kenya William Ruto kar jot mare ma Nairobi kae ne duogo oket gi tenge maga komiti mopogore kachiel koda katelo maga ODM mano moting'o kacha Fatuma Dulo mano achiel kuom jogo ma bende koro ne ogole lemo machalo kamano ka irango kama chielo bende jogo ma bende kono mondo bed tenge githoth kerango kanyo ntiere mano jumbe mokalo koro ntiere kacha jalop speaker bende ntiere gi ting' maduong' ahinya monego bedni oketo ahinya e kinde gi ka gintiere twak koro kwayo mantiere ne Kingi mondo yie oluor lokruoge mokel kod Azimio e od bura mano mara Senate bathe kanyo nitiere machielo bende wach mar Opiyo Wandayi ma bende koro oseo mokalo mano Cleophas Malala mano jagoro maduong' manyien mano mara duond bura mar UDA kano lose county ma Kisumu weekend mokalo nowacho kanyo ni nulieko kendo mano gino ma bende koro Wandayi bende koro wacho kar kae kaluwore gi mano ma ondike gazette mar The Standard wacho kanyo ni kane Cleophas Malala wacho ni mondo mi oganda mamoko oyudi dongruoge mago mawuok e duond buche nyaka giro gi duond bura maloso sirkal mano mar UDA en paro ma bende koro oseyudo akwede mager ahinya kod jatend kwethno manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi. Wach matek nikech ing'e ni mae to gini base mar anyalo wacho moluor migosi Raila Amolo Odinga to ok en wach makare kinyalo wacho ni jopiny ni mondo mi yud dongruok mag sirkal to idonje party mar sirkal pile ka pile rights kaka mag political formations religion gi kama chalo kamago nyaka mi ng'ato the free will of mind mondo decide kama onyalo dokie omiyo kinyal sway mind mar the public ing'ise ni in mondo mi yud dongruok mar sirkal nyaka koro to iti gi party mar sirkal en demokrasia mar kila ng'ato ka ng'ato kaka katiba nosepuodho ni you have the right ama in gi right mar donje party mora mora ma chunyi opuodho kendo naparo gi kokora to Wandayi ong'isa moluor Mheshimiwa Malala adieri e wachni erokamano. Nyakoro mag jwang' e ite mar abich kanyo bedo kod ng'eyo gigo matimore wadhi e ite machielo mano mar auchiel e ite mar auchiel kar kanyo nitiere weche mathoth to ahinya bende ang' warangi ni magi mantie wachaka ne magi jaga budget kata budget controller nitie gigo ma bende koro donjo nitiere messages go mano donjo kacha e WhatsApp kano ochat kacha kod mane en jatend migawo mar omenda Ukur Yatani omenda maromo bilion 15 nowuok ndalo manok ka yiero pok ochopo yudo gik makamagi sani koro ka piny osechako dhi ogara dhi nyime supplementary budget kata budget mabalang' ni bende osegol kacha osegoye kogno gini matimore sani en
omi paro machalo nade kaka jafwambo to ite ni okete kata wacho ni ite mokwongo mapek ma ji rango kata ni kae moting'o sigana moko madongo ahinya minyalo mi pek. An ing'e ni geke kora wach ni oboga kabisa nikech ok ang'eyo ni Kenya kae kama nyo wasechope ni moluor jatend omenda Ukur Yatani nyalo timo gima kamae kendo wawacha adier oketo jatelo maduong' machon moluor Uhuru Kenyatta kama tek kabisa nikech otimo gimiluongo gi kizungu ni control of budget Margaret nyaka ngo spill the beans, kizungu nyalo wacho kamano, kendo nyodhi od bura kacha gi evidence mapek kabisa moting'o nyaka text messages. Gima timore ka en ni no approve omenda maromo siling bilion 15. Pes gi giekokore ne gidhi e projects ma owacho ni knorangrego, kendo gima obwogwa kabisa ni pes gi ne bedo released ama nigolo gi odiochienge manok sana to adhie yiero maduong' ma higa mokalo. Mano raise so many questions, kendo nyaneno ko jood buro penje kacha ni to nitimo kama enang'o nikech ingen expenditure duto mag sirikal en manyaka o approve, to owacho ni en lwete no twe, hands were tied up nikech ne oyudre kama ng'at moro be no dhi ire mondo raise up the red flag ema miye pressure through moluor jatend omenda machon Ukur Yatani, kendo wacho ni en ne onge option mopogre kod timo approval mar omenda mane jogi dwaro. Ochiwo kacha cases mang'eny, kwa mfano nitie bilion 9 mane jogi wacho ni dwadhi loso go barabara moko kaka Eastern Bypass. Ochiwo example kacha kaka siling 10 bilion, kenen bilion 2 mane jo NMS ne dwaro mondo dhi ochulgo pending bills, to ka otemo timo analysis motegno to yudo ni milion 400 kende mane otiyo e chulo pending bills NMS kacha. Manyisore ni jogi ne loot piny, wawacha kaka en jogi ne kwalo piny, kendo ne gitiyo gi loophole ni pach ji osedhi e wach yiero, koro wati gi jatend omenda machon mondo release no pesa ka control of budget, mondo push control of budget mondo release no pesa nikech pach ji te sani onge weche machalo kamae. En gima rach kabisa. Koro mag jwang' weche thoth kerango gi kar kae nitie weche go bende mag somo ka gintiere kar kanyo kachel koda ka nok mar mauta ma pono nodhi neno mbele kae. Pono nodhi kelo lokruok machalo nade. Dono tiek gi kae mondo orang gazet mar Daily Nation mondo warang ni omi peke wach mane nikech wendo bende osechopo nego bende koro watieko kar kae. Pono no wadoke kama waneno ero dola ero koro kanyo wacho ni dollar shortage bites, mano jogi mantiere sector ni mag modhi. Odiochieng' manyoro kidhi kumari koni ni oyo ka mauta onge ka gima ntiere go en mana vipa jok moko to pod nigi mauta. Pono nango manyalo bedo ni timore? Ng'en nok mar mafuta sana sama watimo import mar mafuta itimega in dollars, to kama dollar is scarce ama dollar tin mean ni koro wayudre kama tek kabisa. En adier ni wach ni dhi ketwa kama pek nikech pile ka pile jonyamburko, kampuni, jok machalo kamago tiyo kod mafuta to sama onge, meaning ni kata mana joma idho matatu kiwuok e estate kacha kaka Nairobi kae, kiwuok for example kata umoja kacha kibiro town kanyo chulo ka siling 100 ama siling 80, tibro dhi chulo siling 150 nikech nyaka recover back pesa ne jariem nyamburko cha nyaka duok pesa ne. Aparo ni jatend migawo mar energy nyaka rakre gi wach ni mapiyo kaka nyalore mondo wane gima inyalo tim, but dollar crisis to en gima nitie, kendo nyalo wacho ni kata CBK governor temo umo wachno, to nyaka ung'e ni dola onge, manufacturers ywak matek kabisa gi seche machalo kamae, kendo aparo ni nyocha nitie sigana kata manyocha wandiko Business Daily kocha nok mar dola gi seche machalo kamae. Ok ginyal timo as manufacturers, ok ginyalo timo import kaka gidwaro nikech nok mar dola nitie gi chiro gi seche machalo kamae.
Koro moge jwang ntiere weche mathoth mapod ntiere gazedni mara The Standard. Awang'o kwayi mondo mi idhi some, inyiewe, ka isenyiewe kacha tibed kod ng'eyo ni gik mage mantiere kar kanyo. Ka irango ite mar 8, iwacho kanyo ni disband junior secondary school, iwacho kanyo ni the plan en plan moro ma orem, mano ka ntiere malo kanyo. Ahinya kineno kanyo magi jotelo mag Kupet, kacha Omboko Milemba kachiel koda ka Akelo Misori, gini mantiere kar ka makoro sani bende koro medo mana kelo paro ma opogore. Kiani pinya bedo mana kapok wadonjo nation, wach mar somo makoro ndi kar ka wacho ni nyaka sani ntiere jopuonjre ma pok ochako kata somo. Mano ka gintiere kar kae, mano kane giloso kacha jatenda mano jagoro maduong' mano mar Kupet Akelo Misori koda jakom mar Kupet mabende sani en jaod bura Mae Muhaya. Ing'eni wach junior secondary ni ne ken gima no par maber. Miyo wayudre kama nyithindo mathoth kata gi seche wachope ni ok nyal dhi e school nikech the basics requirements ka jonyuol gi ok nyal yudo. Aneno ka Daily Nation koni ondike ka wacho ni goleuru junior secondary, weuru keto gi e primary school, terguri e secondary school. Anyalo wacho ni jogi ne kobet piny maber mondo o think through kaka gidwaro nyithindwa gi osom, nikech an gi ekora paro kata ni nyithindo gibedo wasted in the sense that giluongre gini junior secondary but pod giyudre e primary schools. Uniform manorwako chen macha, japuonj en macha. Kaki wacho kae en almost akia wigadi, nyithindo dhi half term next week, magi pok ochako ta somo. Koro chopo kama nyaka wanne kaka wadwa timo gik moko e yo ma orangorego, nikech ka somo mar nyithindwa e junior secondary ok make sense. Kamana kaka Kupet wacho ni disband it, waonge option. Erokamano. Iwacho ni weche githoth gintie kar ka. Daily Nation ite mokwongo bende ntiere kar kanyo ka neno weche mopogore. Wacho ka Uhuru pushed me to sign off 15 billion, mano ntiere kar kanyo. Mano wasewache bende gazet mara The Standard kama ntiere kar kanyo. Ka sani bende nitiere chenro ma opogore. Ma ite mokwongo nitiere sigana mopogore mar Matiang'i ntiere kar kanyo mar Maxine Waome, Raila Odinga gima odhi timo kata ka DCI bende omipeke gazet ka mano mar Daily Nation. Ntie sigana mantiere ite mar 3. E ite mar 3 mano e thuolo ma wada rango kendo wang'eyo ni gigo maponono wanya bedo kanyo ni warango. Ite mar 3 sigana no ero ntiere kar kanyo, mano mar Maxine Waome kachiel koda ka moro bende mantie wiye kanyo. Wacho ni briefly gik mantiere kar ka, sikul ma bende itudo kod japuonj mano yudo mich mar bedo japuonj maber ahinya makare, mano rieny ahinya piny mangima, mano japuonj Tabichi bende koro yudo kacha thuolo mar donjo chenro moro mar weche mag science. Wacho ni kaka ginyalo bedo kata ka gitimo kata gibiro kod lony manyasani e kinde machalo kamagi, ma weche mawuok e kaunti ma Nakuru. En wach maber kabisa. Aparo ni Tabichi kendo medo ting'o nying skul ni malo. Adwa mana lidho gi matin, nitie gimoro momako wang'a kae, gazet mar 3 kae, briefing kae. Oboke ni wacho ni unclaimed bodies set for mass burial. Mago bende mantiere kaunti ma Nakuru kanyo. Kaunti ma Nakuru kanyo. Akia nang'o matimore, but cases go osebedo on the rise. Kata mana Nairobi kae, Kenyatta kae useneno. Anyalo nyiso ogandawa ni watemur kabisa sama jogwa okethore e bombewa ma ntie oko kae. Watemur matek mondo wane kaka wanyalo konyogi, nikech weche machalo kamagie samoro buogaga matin. Kamano. Erokamano. Wacho ni gazet mar Daily Nation weche thoth ahinya, kata yiena mondo mi atiek gi mar umie pek ahinya. Jogo ntie Twin Towers kacha usewacho ni odiochieng' ma kawuono ka en mar dhialo joma mine. Kwan tiere mopogore ka. Kiwacho kanyo ni kwan maromo ma en 1,170,040 ma bende koro joma mine kachiel koda nyiri mantiere Afrika oseyudo nyange mag jogo manyiri manuo ni FGM. Kaka machielo wacho kanyo ni 1,130,000 mago nyiri matindo ma bende osenyuom e Afrika, ma koro gin mine mag udi. Ka Nigeria kende oting'o 1,22,000,000 mag nyithindo machalo kamano. Kama chielo bende iwacho kata ni
achiel kuom nyiri 10 mantiere klas iwacho ni kata ma oweyo wacho ni maweyo sikul mago duto nitiere kacha maweyo nikech kaluwore kod kinde ma gineno malo kata kinde ma giwacho ni ka gintiere monthly periods magi giwe sikul kata giwe mok gidhi e klas. Mano kuom nyiri 10 achiel kuomgi nyaka yude ni weyo sikul e gigo kwan gi thoth ahinya odiochieng' ma kawuono. Ote mari ka watieko ne joma minewa kama gintiere ginyabedo osiepewa mamine kama gintiere manyiri odiochieng' ma kawuono ok en odiochieng'gi. Ote mari en mane? Ote mara en ni nyaka kaka joma chuo wamed siro joma mine nikech jogi kalo kuom nyalo wacho ni masiche mapek. Ng'ama mame pinyni kaka nonyuole ama maisha ne sana sana en mar shida. Ineno kaka report no seyango maler kamano. An gima nyalo wacho en ni joma chuo nyaka koro chopo sama nyaka wasir joma mine, wawed bedo violent ni joma mine. Seche duto ka weche nitie kata mana gi ot kacha to wa embrace gimiluongo ni dialogue nikech ng'ama mama kaka mana kaka sewacho no opitia gik mang'eny kabisa e ngimane. Onyuole ng'ama is disadvantaged in a way. Erokamano. Aya, agore erokamano kuom thuolo matoko Ramogi TV kiny ma kawuono. Ok en giko, juma manyien pod atimo gazeti odiochieng' ma konyo magi jwang' sa osekalo dakika 13 tok sa achiel mano mar okinyi kanya kama dani koro walore mondo wakoni koro ni gazeti ma kawuono orumo. Yud thuolo mar nyiewo mari iyude mar ng'eyo gik mathoth ma oponde iye ka. Iwacho ni kik itimri kamacha yude gini som asekoni en siling 60 Kenya, en siling 2,700 ka en Uganda, en 1,700 ka en Tanzania. Ka en gi siling 60 jamoko kichopo boda chope boda ine kaka nyiewo gazeti tek ka isenyiewo kata koro ka ine ka nyaka siling 60 rintiere godo nyiewo go gazeti. Nyinga Cleophas Oloch to kombiro ting' mar japiny e loso budget wendo sechopo Jesu Duol biro gi twak ma kamano kik idhi mabor ikete mana kaya. Nyinga Cleophas Oloch oriti masani.